Ramogi TV. Eweche limbe machielo ni limbe mane jotend siasa ma Migori kamotingo governor, senator, women rep kod jod bura ne otime kar jot mar jatend piny William Ruto mano tarik 10 mar dweni. Wachore no nyago lemo kaluwore kod josiasa ge mabende nochopo kanyo. Gedo mar apeyni motingo mano ma Masara nyaka Muhuru, Posta nyaka Makalda kod gedo mar Alaptuke ma Migori ma igeno ni dhi chakore machiegni gin moko kuom dongruok ma jotend siasa e kaunti ma Migori wacho ne giyudo e kinde limbe margi. Jafwambo marwa Jojuma Negiler mathoth. Tok limbe ma jotend siasa e kaunti ma Migori motingo governor, senator, woman rep kod jod bura ne otimo jatend piny Kenya William Ruto tarik 10 mar dweni. Futo mayamb siasa e kaunti ma Migori obedo kod lokruok. Josiasa ma ande osbedo kod ywaruok mag siasa nyaka sani osbedo kayalo injili mar riwruok mar manyo wechego mag dongruok. Gino bende jokanyo mag kanisa, josiasa mawuok e kaunti moko kod oganda e kaunti ma Migori osbedo kakwayo kuom kinde mathoth. Wadhi State House kanyo mondo wawachi kode gik moko duto ma pes jo Kenya gi sirikand jo Kenya nyalo konyorego mondo bi olos ngimawa kaka jopiny obed maber. Wajumbe duto ne nitiere, Senator Eddie Okech ne nitiere, kendo gik miwinjo wacho kako no wacho kucho. Adwa nyisou ni riwruok kidhi dwar mondo dwar ne jopiny kelo duoko. Amor kasanya neno ka jotendwa wariwore waduto kendo wane achiel. Nyiso ni wan jokanya achiel. Omiyo waduto wanyithi ot achiel wawuotha gi era. Josiasa e kaunti ma Migori osebed ka ikono mondo koti kamoro achiel kaka josiasa mamoko ma oyier e kauntis kaka mar Homa Bay mar kelo dongruok e kaunti ma Migori. Gavana ma Migori kod jotelo mamoko e kaunti ma Migori e kinde ma juma achiel mokalo osebiro kasingo tiyo kamoro achiel ma kelo dongruok e kaunti ma Migori. Mheshimiwa Mark Nyamita wariwore ariwa mondo watine jogi. Wariwore ariwa mondo watine jogi. Awinjo kiwache maber kenda morgo kabisa, morgo e nyim Nyasaye. Gino ndiko watije mopogore opogore to ne gindikowa. Erigi wach 2027 wanyalo dhi e polo. Polo e maduong' ka watiyo ne jogi maber. When it is matters of development, when it is matters of putting the interest of our people first, mimi kama Mark Nyamita, you will count me in there. And recently, I think about last week actually, the governor and all of us had an opportunity to meet the president. And when we had that opportunity to meet the president, every single leader listed the priority areas. Limbe ma jotend siasa gi e kaunti Migori ne otimo ne jatend piny Kenya William Ruto juma achiel mokalo osekelo geno mathoth ne oganda e kaunti ma Migori. Gedo mar apeyni mopogore opogore ma igeno to ahinya mano moting'o mowuok Masara nyaka Muhuru en mano bende koro oganda wacho ni pone koro lose makare to dhi kelo yot e yorego mag ohala to ahinya ohalano marech. Omi gik machalo kaka chiemo ma noa e dho nam Muhuru mondo chop ka onge nikech yotimo bugni gi chuodho to koyaw kochakore sama koro igere ng'eni kaka vijende matindo nyaka wayud tije. Sama igero barabara wabiro yudo tich ka gi giro wani wanyalo sombo ne jogo gik matindo tindo mag gedo go. Yudo ka sirkal ogere en ka wanyalo tero abiria watero maber, wayudo ka koting'o sike maber, ka kiting'o kata siko maber ok iti ndara ok chandi ke chuodho be ng'eny yorno. Kidwa dhi kata Muhuru ok yud gi chamo mo tiyo mang'eny. Dhi keto yot nikech ka nyo pod entie kama to yudo ka chuno miyo rech kethore wang'ayo kaluwore ni wadhi mos to ka wang'ayo los maber to rech dhi chopo wang' sa to wadhi uso rech ka ni hali maber. Gedo mar apeyni mopogore opogore ma oting'o wuok Masara nyaka Muhuru Bay, Kababu nyaka Kadera, Kanyawanga nyaka Rapogi, Posta nyaka Makalda kod gedo mar Alaptuke ma Migori ma igeno ni gedo mar dhi chakore kinde machiegni gin moko kuom dongruok ma jotend siasa e kaunti ma Migori wacho ni ne giloso weche maggi e kind romo margi kod jatend piny Kenya William Ruto. George Juma, Ramogi TV, Migori.